Tigni ahenya era many piny kuom thuolo mokwongo mosenyi kwa Ramogi John. Erokamano ahinya. Adwoko erokamano ni Ramogi TV mondo ogwela kae mondo awachi achiel ariyo ewi yien mag nyaluo, traditional medicine, research mwatimo at Kenya Medical Research Institute. An kaka research officer kuro ma iluonga ni chief research officer e area ma natural products research, to watimo research mopogore opogore e yiendwa mag nyaluo gi kwang'iyo gimiluongo ni safety. Kod wang'iyo ka yien go be tiyo. Bende wang'iyo ni iloso gi maber. Quality gi sawa. Mondo wane kwanyalo tiyo kod yiendwa gi e osiptandewa. Kaka serikal dwaro. Daktari isetiyo Kemri kuom higni adi? Asetiyo Kemri kuom higni 35. Higni 35. To ma en mbaka mabiro mana sani. Nyiswa ni to kinde gi duto pok nofwenyo ni yadh nyaluo ni nyalo konyo oganda mondo mi ukete la yodonje e yedhe mag serikal. Erokamano. Kata mag osiptal. Erokamano. Yiendwa gi kana donjo Kemri higni 35 mokalogo, to nayudo ni research mane timore ndalono ne en research mar miyo ji mondo ong'e kendo understand gima yadh nyaluo en. Nikech ji mang'eny sana joma mohero Kristo malemo ne paro ni yadh nyaluo en gimoro ma satan marajuoga. Koro gima ne timore ahinya ndalono was ne mondo wang'in to wanyalo nyiso jowa mondo ong'e ni yien gi gina yien kaka mora mora ma inyalo los mar kaka maramuonya. Yani yien mwamuonyo tinde ng'eny gi wuok e yiend nyaluo ma kosolose bukoro obedo gimo kaka tablet, koro obedo kata gimo kaka capsule mineno cha, koro ochalni ni opogore kod yiend nyaluo lakini en yien nyaluo cha. Mage process. Koro mane watimo ni luongo ni to make mondo lose mondo onere, yani mondo traditional medicine obed gimo ma bedo appreciated. Bang' mano kane waluo kod research bang' mano ne wang'iyo to koro yien gi gin mage. Machiedho gi gin yien mage. To gin yien mwanyalo ng'iyo mwayudo ni gin gi safety. Dhulwa tek kanyo. Koro safety no kod gimiluongo ni to nyalo chieth efficacy. Ne en gik ma very important. Mwasobedo kwang'iyo kuom higni mang'eny nikech en research machakre e wi mesa iluongo ni kizungu ni in vitro, tidhi e le iluongo ni in vivo, idonji dhano iluongo ni human. Koro mondo itim research tieng' adekgo kawo muda mabor. Wasotieko mano. Koro wanie stage mwawacho ni koro wadwa loso yien gi mondo jowa ochopie osiptal mondo jowa obed kod kony mag yien gi. Koro giyud gi osiptal. Yud gi osiptal. Ma sirkal marwa kanyocha wanie conference maduong' manyocha yaw kod minister marwa ma health jatelo jaduong'wa miluongo ni Mr. Duale, Honorable Duale. Nyocha no wacho ni sirkal osong'iyo boneno ni yien gi gin yien monego bed ni tie osiptandewa. Koro nyocha ne omiyo ohwarowa ni watim research malong'o maber mondo kachopo higa mar 2028 gibed yien mineno kore e osiptandewa mondo ka ng'ato dhi e osiptal tinyalo wacho ni miya ma nyaluo cha mondo odhi ochiedha nikech en yath machiedho mana kaka moro cha. Daktari, ang'eyo ni sekta mar thieth en